Ramogi chieng' tich ariyo jumani ogai mar ODM Raila Odinga nyocha oweyo jopiny gi penjo mathoth bang' yuoro romo mar jopiny e kar yweyo ma Jivanji Gardens e chuny boma ma Nairobi. Chieng' tich adek, Raila noromo kod joriemb apiko e kar od bura ma Mathare kod Huruma kendo seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom reme duoko piny nengo mar ngima. Dibeni Raila ni kod paro mane e ngimane mar siasa? Ripota marwa Chris Owino koloko mawuodh Raila ochomo. Dwe achiel kende tok joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik siro yiero ma jatend piny Dr. William Ruto, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga osebedo ka golo ranyisi ni oikore mar kawo ting' mar keto piny owacho mar Kenya Kwanza tesre. Kata kamano, jopiny kod jolony e weche mag siasa osebedo ka onge kod ler moro amora e wi okang' manyien ma Raila dhi kawo e safar mare mar siasa tok yiero mar dwe mar aboro. Chieng' tich ariyo, Raila ne oweyo jopiny ka guonyo wiyegi bang' chopo e romo mar jopiny e kar yweyo ma Jivanji Gardens e chuny boma ma Nairobi. Chieng' tich adek bende, Raila ne oromo kod jo bodaboda mawuok e kar chung' od bura ma Mathare kendo seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom reme chopo singo mare mar duoko piny nengo ngima tok kawo telo kaka ne gisingo e kinde campaigns. Paro mopogore opogore bende osebedo kawuok e wi koma siasa mar Raila ochomo tok yiero maduong' ma higani. Moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza to ng'iyo okang' mar romo kod jopiny kaka chako campaigns mag siasa mohiu. Kata kamano, Nelson Osiemo, okil kendo jalony e weche mag siasa, to nigi paro mopogre. Kana Supreme Court no ogolo ruling margi, na Raila no wacho ni odwaro reform e Supreme Court. Mano wacho ni he will lead a 1 million march to do that reform. Bang' mano ni neno ka weche no dhi mo oling matin. So mondo neno kuwuotho kama nitie gima jakom dwa timo for reform agenda. And this reform agenda en ga gima is pro people, people driven. Kendo ibro neno ka en ma ochierogi and people jopiny bro kawo as margi. Okil Nelson Osiemo kolo ni Raila nigi historia mar telo ne chenro mar kelo lokruok e weche mag telo kod demokrasia tok yiero ka yiero, ka olieko ni okang' mar chako romo kod jopiny en ranyisi ma kene Raila chano telo ne chenro mar kelo lokruok e pacho kae. Odhi mo wuotho bunge la wananchi e dier town ka. Odhi Oromo, odhi Mathare, koro odhi Kibera. To pok otieko wuodhno, aneno ni Raila otimo gimolong ni activation mare e city ka. Ma ka gimodwa timo e dier town kae, kaka nowacho ni odwa timo reforms go, to joge osewuotho moseloso kode. Poni en adier ni Raila chano telo ne chenro ma kelo lokruok e pacho kae, ang'o momiyo ne ochake mana e pap ma Jivanji. Owuotho in political basis kapok owuok odhi oko. Mondo Nairobi oweko osechwakre ong'e nang'o ni serikal ni kik bed ni ji nindo ni serikal tiyo to serikal ok ti. Moko kuom josiasa kod johera mag Kenya Kwanza temo tudo romo makamago kod chenro mag chocho agenda mag dongruok mag Kenya Kwanza. Osiemo bende nigi paro mopogore kod josiasa mosebedo ka sundo Raila mondo were kod weche mag siasa bang' rem kawo telo yiero maduong' mokalo, gino mane nenore kaka thuolo mare maber mogik e kawo telo ma pacho kae. That position ma occupy a opposition is still very relevant because en gi G6 million gi 900,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.